Rungu kata teargas. Jalweny en mana bunde. To koro ere kaka jalweny nyalo biro ni ogoyi gi bunde to in, in mana gi kidi? Iting'o mana placard moro ma i express giminyalo wacho. Jolweny nyalo biro mana kama jopiny koro English wacho ni subversion. Koro un gi un be uting'o bunde ugoyo go police. Un be un armed, un gi grenade, kanyo ma jalweny nyalo bire. Nikech kin kamano, you have directly declared ni ok ihero Kenya. Iting'o bunde igoyo go police. But kama koro in mana gi kidi. Kidi ok nyal loyo police. Police obedo trained wach ng'anyo. Emineno police biro ga gi girwako ga shield moro e gine kae. Mago jolweny ok tim ga. Police ting'o ga rungu. Koro gima onego wapenjre kata ka wadhi e doho wapenjre penjo achiel. Kama wachope ni, gini osehewo police ma koro wadwa jolweny mondo odonje e gini. Dong samoro ineno ni samoro jopiny nobembo obila modonjo e od bura, koro gineno ni jolweny ma samoro nyalo gayo jong'anyo. At the same time, Sharon, wan gi Ruto nowacho ni wan gi polise mang'eny. Nyocha nosekawo polis 400 otero Haiti. Koro gima owacho directly ni wan gi capacity. Police nigi capacity. Ma wach ma odwa kelo jolweny ni it is an overthought, an afterthought, and it's koro the panic bit now en mana ni gini ok en legal, the legal procedures ma gidwa luwo. Nikech Duale onge kamoro amora ma Duale nigi powers moro amora mar order jolweny. Jolweny gi nigi boss gi, to boss gi en commander in chief of the armed forces. Duale en mana jalwedo mar commander in chief. En otiyo atiya gik moko ma administrative, but Duale onge gi powers moro amora mar order jolweny ni dhiuru e street. Chik ni onego wuok kuom ker en owuon. Ker ok owacho gimoro amora mani jolweny a dhiuru e gini. Mano timo atima lendo. Eh. Gini ok owuok e ker. To section ma chik ma Duale notiyogo en gimoro ma kaka wach kata wach gini wach floods, midhiero mag kech. Mano e section ma jolweny nyalo wuok. Koro jolweny dhi gero skul, gidhi miyo ji chiemo gi gik moko ma mar emergencies go. Kenya onge kech, onge floods. Koro mano misuse of power and a very wrong section of the law mitiyogo kelo jolweny e pap. To bende okelo kata mana e penjo moro, kata mana gada, kata mana kanyalo, kata mana penji. Nikech odiochieng' manyoro bende niwinjo kanyo ka jood bura bende noromo. Iwacho ni bwo dakika 30 ne gisekadho ni mar mondo mi jolweny ma pacho ka koro gol oko mano ma bende biro bedo ka gayo jong'anyo e pacho ka. Niwinjo kata mana jaod bura ma Embakasi East. Geno mara kata neno chenro ma bende notimore odiochieng' manyoro e doho ne en rakruok ka bende kweth mar Azimio ne ok oyiere gi kweth mano mar piny owacho mago jood bura mawuok e kweth mano mar piny owacho. Nikech chal ka gima nidwa mana kadhe mana mapiyo piyo ma kata spika mar od bura ok winj kata mana penjo moro amora ma bende ichwalo negi gi kweth mapingo piny Kenya. Mano bende ma nyaka walosi. Quorum iwacho ni naonge, participation bende naonge. Bende mano botenore gi chik koso tek ni en ok kadh akadha e od bura? Chalo gino kaka nochakore mana kaka awache mokwongo cha. Gini kaka nochake ne en makosa manosetimore. Koro king'iyo kaka jatend piny ta Kenya, ineno ka gimoro ka gimoro mosebedo kotimo en makosa, to kotemo notimo ma to kendo koro en makosa.